Sam. Cleophas kalure gi judgment no kaka na Justice Miriam o ngade. Koro nyisino oyaw thuolo ne ngata ngata. Manyalo gombo bedo governor mar Kenya karka. Mondo miyo mangono ovai. Lakini wachopo kama koro piny be koro ngene redre. Ber kantie wan gi jotelo mabende understand giwinjo migepe magidwaro mondo gichungi tine oganda mag Kenya karka. Reasoning mar Justice Mirima owacho ni mokwongo ni ne onge public participation ka requirement mar degree certificate no kill under section 22 of the Elections Act. Mano is one thing. Chik to parliament omithuolo mar loso chik ma regulate which mag yiero. Parliament bende ka samagil loso chikegi ging'iyo kaka piny dhi.